Agoyo ne Nyasachwa erokamano moloso okinyi machielo mondo ayudra e Ramogi TV mondo awuo e oganda Nyasaye kuom wach Nyasaye. Kapok wadhi nyime to agombo mondo walam Nyasaye eka wadhi nyime kaka ng'uono mar Nyasaye obet kod kawuono kendo walemo. Wuonwa kendo Nyasachwa, amiyo nyingi duong' Jehova e sama miseloso thuolo machielo Nyasaye mondo wawuo kuom wachni. Wach en mari, gweth en mari. Ishir wachni kod wir mar polo ka tieni bedo to nyingi to duong' kod pak kaka Nyasachwa e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Nyingega an Reverend Charles Aroto Ogweno koa Kindu Sub County, kanisa mar Full Gospel Glow Church. Agoyo ne Nyasachwa erokamano moloso kindeni mondo achielo mondo achung' mondo apuoye kuom wach Nyasaye ma Nyasaye oketo e chunya kendo miya. Agombo mondo wasomie wach Nyasaye ma Nyasaye osemiya kowuok e kitabu mar Mathayo 28 kochakore matindo achiel. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, wabiro somo nyaka ang'wen. Kar kogwen chieng' Jumapil, kane chieng' Sabato oserumo, Maria nyar Magdala gi Maria machielo nobiro mondo olim liel. Ne to piny noyiengni matek apoya nono, kendo malaika mar Ruoth Nyasaye nolor koa e polo, mong'ielo kidi mane olorgo dho bur gi chien mobetie. Kit malaikano ne chalo gi mil polo, kendo lawe ne tar ka pe. To jorit ne luoro omako malich mi otetni, kendo olokore mana ka joma osetho. To malaika nowacho ni mon-go niya, Kik ubed maluor, ang'eyo ni udwaro Yesu ma nyocha ogur e msalaba. To oonge ka, nimar osechier mana kaka nowacho. Biuru une kama nende onindoe. Amen. Wach madwa nawuoye kod tinende mawinjo ka Roho mar Nyasaye oketo e chunya iluongo ni ng'ielo kidi. Ng'ielo kidi. Muma nowacho ni Yesu noiki, tok ike to noum dho bur kod kidi. Kendo kidok chien king'iyo somo machien, to Muma wacho ni no kane yawuoyi man jo-Farisai ochano nego Yesu, to ne giwuoyo kendgi ka ginyiso jopuonjre kata gidhi ma ginyiso jopuonjre niya, Josef wuod Arimathaya, ni jalno nowacho ni tok bang' ndalo adek obiro chier. Omiyo ber mondo wakaw kidi waum go dho liel, mi ne giumo kidi, liel, kidi kod liel ma onge ng'ama ka giparo ni giumo ne Yesu ne ok nyal chier. To ndiko wacho niya, sama ne entie e piny ka noyalo kendo puonjo, jogo ne nene kendo ng'eye to winjo message kod gik manade mopuonjo. Ma kela wuoyo mondo awach ne jo Nyasaye ni kata mana e okinyi ma kawuono, Yesu pod ng'ielo kite. Kendo kata obedo ni odine gi yore mane, to japuonj mawuoyo kuome jal mang'eyo ni eto onge gima tek mane nyalo tame, kendo kata kawuono pod ong'ielo kidi. Pare ni Josef ja-Arimathaya nokwayo ni miyauru kamoro mondo adhi ayik japuonjni. Mi Muma wacho ni nokawe to odhi oike e rogo mar bur moro mane oseiko, ni chieng' moro kotho tiike. Kato oloro liendno kod kidi. To ka sama ne ochopo ma Yesu ong'ielo kidi, to nobiro, ma Muma wacho ni nyaka joma noket mane rite ne tetni ka kidi ong'ielore, ka polo piny olokore, mondo singo mane japuonj ochopo ochop kare. Agone Nyasaye erokamano. Kisomo Matindo 62, To Muma wacho ni jodolo madongo gi jo-Farisai nodhi ir Pilato, mokone Pilato ni jawuondno nowacho ni obiro chier bang' ndalo adek. Koro gol chik mondo odhi orit liende mondo kik joge bi kwale. Ne giparo ni Yesu en ng'ama inyalo kwal. Be ne ok ging'e ni Yesu, weche mane Yesu owacho gin weche mabiro chopo te kaka nowachgi. Kendo ne ok ging'eyo ni kaka nosingore ni obiro chier, nobiro chier adier. To agoyo ne thuon erokamano. Sasa noromo, Muma owacho maler ni ne kidi ong'ielore kendo nowuok modum modhi moganda nonene kata Emau kowuotho kod tiende. Nyaka kawuono machung' e kani, adwa nyiso oganda Nyasaye mawinja kata manena ni Yesu pod ng'ielo kite. Samoro inyalo bet kanyo, isebudho e kanisa, isebudho ndalo mang'eny, Isewuotho kuom gik mang'eny, isemenyo koni kod kocha, isedhi kajuoke, isemanyo konyruok koni kod kocha. Kawuono achung' e pawni mondo anyisi niya, nitie jal mapok idhi ire. Ni kata obed kidi ma dalau no ochalo nade, to nitie ng'ato e pawni ma ka ng'ato nyalo yie kuome, machome kod pache gi riekone, to iwinjo obed kidi matek maromo nade e dalau, kata en mar anyuola, kata en mar remo, kata en mar gunda, kata en mar dala, to japuonjno pod ng'ielo kite nyaka kod kawuono. Omiyo achung' ka mondo anyise niya, e okinyi maber, ka in kanyo, ere kidi mineno kochung' dalau, ma samoro miyo chunyi omo, miyo samoro nindo tamore teri, miyo samoro dendi nyalo dhi, miyo samoro ok dendi nyalo bet maber, kata ichiemo to ok inyal yie. En wach ma kiparo tiwinjo kiomo chunyi, nikech nitie kidi moro moluorore kendo ogurore kuomu, ok inyal winjo maber. To kidi no kawuono achung' ka mondo anyisi ni nitie thuon jal moro ma pod nyalo ng'iele. Agone Nyasaye erokamano. Muma owacho ni ka sa dogik manodin kidino, to ne sa ogik to nodire kendo nowere mabor ma kidino nong'ielo ma bur odong' nono. To dhako moro, mon moko ariyo, Maria nyar Magdala gini nomondo okone wadwa dhi neno japuonj, to ne giyudo ka kidi oseng'iel kendo kidi ni tenge, kidi ok burne nono. Awuoyo kawacho niya, kata mana kawuono iwinja, jalno pod ng'ielo kite kendo en gi teko mar ng'ielo, en gi teko mar golo, en gi teko mar ketho, en gi teko mar muko, en gi teko mar keyo. Kata kawuono bed otek maromo nade, ang'eyo Yesu ja Nazareth, thuon jal manobiro gi rembe, en entie amina nogo jal mokogeno, en onyalo dhi kamoro ma geno rume, kendo mama kata ka intie dalani, jaduong' kata ka in e dalani, osiepna omera owadwa, nyamera kata ka in e dalani, tineno ka geno rumo, gima ber onge, iwacho ni mara moyiere kuomani, eto ng'ano manong'ielego? Inyalo dhi kata ka juoga kiparo, kuno onge duoko. Inyalo dhi kuom jolemo mag piny mag mirieri, kuno onge duoko. Isewuotho koni kod kocha kimanyo kuma diyude duoko, kuno onge duoko. Iwinjo kidi mong'ieli modinore kuomi no. Okinyi ma kawuono achung' mondo awachni niya, ang'eyo ng'ato, ang'eyo jal moro manong'ielo kite, kendo kata kawuono kachung' ka pod asemo ni nong'ielo kite, onge gima tek maditame, kendo thuon no endo kodonjo kata e dalani, kodiyi piny onge ber, kata ibed tuo manade, kata ibed gombo manade, kata ibed ura manade, kata ibed gima nade, kata ibed wach manade, kata ibed anyuola modiyi piny, oniyo kidi modiyi ma ok inyal ting'o wiyi, tinde wito geno, ionge gima ber mineno. Achung' mondo anyisi kod kawuono nitiere Yesu, en ohewo nyaka mag din milemeno. Kanyo inyalo dhi to pok ichopo ir Yesu, inyalo lemo pile pok ichopo ire, inyalo dwaro jakony koni pok ichopo ire. To kawuono achung' mondo anyisi niya, nitie jal mang'ielo kite. Ere kidi mineno kong'ielore dalani, mineno ka tami yweyo, mineno ka ok miyi ber, mineno ka miyi wito geno, mamiyi inyalo kata tho chon. Agoyo ne Nyasaye erokamano. Onyalo bedo kidi mar kong'o. We alere wach Nyasaye. Nitie miere moko ma kidi odiyo. Dala king'iyo mama nonyuolo nyithindo en go e pacho, kata kamano kong'o rundogi, onge gima ber moneno. Nyaka mon mane ginyuomo dwa wegi nikech gima ber manitie onge. Kidi mar kong'o diye piny, oonge ber. Osiko mani onge. Owuotho en en king'iye onge. Be kata chiege wuok kode iwinja, onge gima ber manyalo wuok kuome nikech ang'o? Oonge go, kido diye. Gima ber monyalo neno onge. Onyalo mako dala ma kineno kata ng'ama tiyo. Ndalo moro naneno jaduong' moro thurwa, ng'ama ne tiyo mang'ongo, kendo iwinjo en jal miriembo, kata kamano jochiende mag kong'o diye piny, ma kidi no diye, gima ber monyalo bedo go onge, ma nyaka chiege koro dak ka ng'ama ok chija pesa. Iwinja, nitiere jal ma ka kidi odiyi, tinyalo ting'o ne badi mikone ni an ka, awinjo ni ng'ielo kidi Yesu mara ni ditami, akoni niya, kata kod okinyi ni pod onyalo, onge gima tek manyalo japuonj. Iwinja, onyalo bedo kidi mar somo. Ang'eyo wuora moro, ne en japuonj kendo jatelo e sikul mang'ongo ma jatelo malich, kata kamano nyithindo to nyuolo, onge manyalo somo. Iwinja, odagi, dala rach, somo pesa nitie, oywaga ywaga ni an kayude ng'ama puonjo, kidi odiyo kothe te, onge gima ber manitie. We alemie wacha kodi niya, obed motamore mineno ni tek, ma imbe samoro mama inyalo Inyalo dwaro weteni, inyalo dwaro kayuochi mikone yawa. Madala ni to tamo wang'a, atim nang'o yawa, ere kuma mako, akony nang'o, achung' mondo anyisi ni niya, pod nitie ng'ama ng'ielo kite, ang'e thuon-no, ang' achop nyinge samoro, kendo abiro luonge kawuono, samoro wang' nong'iel ne ng'ato kidi, matek moneno kotemo dalane, donge ineno mama ka samoro iparori, jaduong' ionge kwe, ing'iyo dalani maber, ikone an tachomo kanye, an tachak nang'o, an ni to kare nanyombo nang'o, iwinja nikech kidi oumore, kendo umo ok nyalre. Iparori koni, ei, to en anyuola monyorona piny. Koso ang'o motimore? Akoni, kidi nodiyo kothi, ionge ber, ionge kwe, ionge mor. Kata iwuotho e dier joweteni, tiwuotho ma kifuyo sate, isikini kuyo, ipo ma katiki lweti osedhi e tiki, igo tiki jek nikech ang'o? Iparo ineno ka onge kwe. Achung' mondo anyisi ni Yesu ong'ielo kite. Moko bende nosomo adier gi somo ma gikalo. Moko bende osomo kata kamano jachien otamore ok gicham sombgi. Donge ineno ka moko nosomo to ok oti tich machal gi sombe. Moko be nosomo to kata otiyo kamano to ok odak ka ng'ama nosomo. Ma joma nosomo go moko tinde nene ka ng'ama ne ok osomo. Iwinja, kidi odiye kendo kete piny mateka. Oonge ber kata oyweyo. Iwinja, gino odiye en be otamne. Ji penje mos ni to omera, ang'o matimi nyathina? To okone ni ya baba, an be otamo wang'a. Nang'o matamo wang'e? Kidi emodiya piny. Gone ruoth erokamano. Kidi modiya no iwinjo wuora, boka ok gole. Kendo aneno ka chi omera moro nokawo dhako kod boka ni dhako timo timbe richo. Boka ogol richo, boka chwado mana pien gi oko, jal cha kidi cha kar odak ei chuny, to nitie ng'ama chopo ei chuny, ma Muma wacho e kitabu mar Jo-Hibrania ni wachne bith malo pala ma dhoge ariyo, opawo chuny kama ochopo e fuon kod ondhudho, koka ng'ano bedo piny kod pache, to duogo to his senses, mokone niya, awuoro. Kare an ema naselal akia, nitie thuon mang'ielo kite, mari chalo nade ka in ka, be iwinja kod okinyi kawuono, we alenie kuom jalni kende, an ang'eye ndalo moro e piny Nairobi higni moko machien, kane alewe kong'o, iwinja ka kidi ma dalawa mar kong'o noluwa, we alere thuon jal manyalo ng'ielo kidi, chieng' moro achiel e pap godhiambo, nawinjo ka jaugenya buolo lero kuom jalno, nating'o bada koni an gi ka, be inyalo lielo na kidi modiya ni, awacho ni niya owadwa, awacho ni niya mama, mari nok tek, nitie ng'ama ng'iele, mari nok tek, ma ochako manyalo tamo Yesu, mari nok tek, maditam thuon, mari nok tek, maditame ng'ielo, mari nok tek, maditame gonyo, kawuono. Yie yie osiepna, jalno nong'ielo kidi ka ji jare. Muma wacho ni jo-Farisai gi jo-Sadukai jodinde ma ndalono ne uluonge ni jawuondno. Nyaka sani dindewa moko osewuondo ji. Inyalo dhi e dindego pile wuondi kendo ket chike moko mag tiyo kata mag weche iye, to ok ichopi kuom Yesu, be ok chop kuom jal manyalo ng'ielo ni kidi. We alere jal manyalo ng'ielo kidi. Eto ka ng'ato ochiworene mowacho ni ena e wuod Simeo noywakne ka kidi mar muofu okwamo kode, to winjo ni jalno kalo, to kone ae ka in emikalo, tadwaro mondo achak anen. Hey, dong jogi nokwere ni ling' ibaro wiji. Mak mana gone Yesu erokamano, nowinjo duonde. Apenji, be kawuono inyalo wuoyo mit Yesu winje duondi? Be kawuono inyalo ting'e badi ni wuoth an gi ka, to kidi odiya, mit Yesu winjo duondi? Iwinja, kata obedo ni jogo ne tame, to Yesu nowinjo duonde, ma Yesu wacho ni niya, weuru mondo obi. Joma ne tame ochako kone niya, happy ber. Ne awacho ni niya, jomineno tamigo, kawuono Yesu biro ng'elo ni kidi ma giwachi ni e ng'ane, happy ber, ni lwar e lwet Yesu ja Nazareth. Haleluya. We alere jal ma ka ng'ato lweto lwete, kata obed kidi mosedi ma ji ong'ade bura, kata obed kidi mosedi ma oganda oseng'ade weche geno, kata obed kidi mar dala ma ji wacho ni ka ng'ane muneno no to gima ber onge, nikech onge kidi madiyo ji dalano. Onge gima gin, onge gombo ma giwuothe, onge ura, onge misiko, onge lweny, onge chandruok, onge niya, kata otero nyathi sikul, wang' nowuog gang'o? Agone Yesu erokamano. We alere jal manyalo ng'ielo kidi. Nyaka nyathini manineno kosewito geno no, jabujalno endo jara Nazareth biro mako lwete mipo ka koro wuotho, ochako go ta kuom Yesu. Yesu wuotho kode, dhi kode. Yesu kone ni luka, Yesu kone ni tim kama ma Muma wacho e kitabu mondike Jokorintho mar 2 5 17 ni ka ng'ato odonjo kuom Yesu, ng'ani ichwe manyien. Mine ka gik mane neno chon gigo chako weye, ma ji ng'iye penje niya, be en adier ma wuod ng'ane ma nyocha jachien odiyo piny cha? Be en adier ni ma wuod ng'ane ma nyocha timo gigi cha adiera? Be en adier ni ma wuod ng'ane ma nyocha ngimane chal kama? Oh, jal molwar e lwete no gala gala. We alere, japuonj, ang'eye thuon simba, ang'eye gik motimo. Kata kokinji ni ineno e dalani kanyo, nyalo bedo ni kwamo e lew, kata obedo mana mar nyiri mane inyuolo moko ok nyal dhi katedo. Odhi katedo nade? Odhi nade? To gombo madalano, kidi madalano noik migoge e tie chiel. Odwa ni nyaka mari mineno no otho athoya mondo oduog oike e tie chiel. Achung' mondo alerni mama, jaduong', nyathiwa, nitie ng'ama ng'ielo kite matek ma kineno kotamo wang'i, ionge kwe, ionge ber, ionge mor kama intie. Ichwado lweti, iwuotho, samoro idhi e nindo, nindo tamore teri, kiparo nyathini kuma nitie, kiparo yawuoti gi nyigi, kiparo dalani, kothi mane inyuolo, ing'iyo ngimani koni, an ni, an ni oyo in no pod nitie ng'ato. Agone Yesu erokamano. Dong neno kotamo wang'i, chandori, ionge kwe, ionge ber. We alernie, nitie thuon moro simba abiro choge achien. Ang'eyo gik otimo kuom ng'ama oyie kuome. Ang'eyo gik motimo ne jal moting'o bade. Ang'eyo gik motimo ne ng'at molwar e lwete. Ang'eyo gik motimo ne jal molwar kuome. Ang'eyo gik motimo ne ng'at moluonge. Asekoni ni notimo ne wuod jokatimeo. En kae, kata bed ni nyuola noseneni ka ng'ama oran mikwano ka ng'ama nono, ikoni macha to diye ok nowuogi ne maka ng'ane cha onge. Ne nitie jal manobiro ne jomodigo, nitie joma dwaro. Muma wacho niya, nobiro dwaro mano dhim mar okelo Yesu. Kisomo kitabu mar Luka 19 matin 10, nobiro dwaro jomolal mondo oresi. Yesu duogo dok ne Yesu simba. Kata kawuono, ang'o ma pod omiyo Yesu wuotho? Odwaro jomolal, odwaro joma kidi odiyo, odwaro joma ok nyal, odwaro joma kama nitie gionge geno, odwaro joma kama gintiere owacho niya, ane to nachom kanye? Dong' chieng' moro donjo e dho yawo, oyudo jal moro mosebudho e dho yawo. Kata ka pi otugi mondo ochangi, to en ikwongo de akwonga. Nopenje penjo ma iti nyalo winjo ni rach, ni to be idwaro mondo ichangi? To dwoko na onge gi ng'ato. Sama nokone onge gi ng'ato, to kia ni Yesu dware. We alere, jal madwaro ng'ama onge ng'ato. Mama, dong ineno ka ito mari no ji oseweyi, onge ng'ato? Dong ineno ka tuoni no ji oseweyi, onge ng'ato? Owetegi oseweyi, onge ng'ato? Nyithindi go be ji oseweyi go, onge ng'ato? Ng'ama nyalo resi onge. Kata anyuola minyalo dhi mondo itenegi ywakni, ikonegi ni uwinjo kukonya nyithindagi, gikoni moko koni niya, tergi ka sirikal ibiro magi, iterogi e jela. Jela to simba e wuoyi kuno, idhi chwadgi achwada bo kama wang' giywago. Kowuok kuno to owuok ojusi manyien. We alere, jal manyalo chwade e to kochwade to chwado chuny. Muma wacho ni wachne bith en opo apoa kuno. Kochope tiwinja onge ng'ama biro kone niya, koro tim ma to warruok. Apako Nyasaye mang'ongo. Alero kuom kidi modiyo ji. Ka in ka osiepa, kidi mane ma ineno kod yie dalau kanyo? Kidi mane? Kidi en mar tuo ma be jachik ne iti tuo nowade tuo nani kata tuowani. Gimomiyo bedo tuou, nyocha onego kwaru, nyo onego wuoru, imosegore kuomi, koro ionge geno. We aleni ka wachni niya, kata obed kidi mar tuo mineno kong'inore kuomi, kata omako nyathini, kata omaki odiyi piny, iwinja, en okia pesa ma e bank, okia, okia, ok ong'eyo kata dhok manie dipo mopong', okia. Ineno lope madongo dongo ma in gogo en okia ne onyalo diyi mipo ka tuo jamluma. Onyalo kuongo tiko pesa manie bank, idhi ma e ATM miguodhi te sa te iwuodhi, iluong joma nade, iluong kia ng'awa. Agone Yesu erokamano. Aparo ndalo moro kwadhi lamo ne mama moro, awinjo kiluongowa ni biuru konyeuru mama ni lemo. Ayude kodong' odolore otin, duonde be tin. Awinjo ka jaduong' moro kona ni o omera udhi lemo ne nyare mama cha ni uto bende onge. Agone Yesu erokamano. We alernie mama no ne wawuoyogo makoni ne awinjo ka ji wuoyo kuomi ni ok inyal. Tang'eyo jal mang'elo kidi kawuono en ema kele sani mondo anyisigo. Obed kidi mar tuo manodiyi pinyni, obed mar richo manitimo mokelo tuo kata ma jachien okelo, to nitie thuon moro machengo en kata sani nyalo chung' mingima. Awacho kama ni naneno ka mamano kama noninde, ne pi wang'e ochako wuok ka duonde bende onge, ka pi wang' chwer e pilo manoninde. Kone wayie lweto kuome walamo ne Nyasaye. Yesu nong'ielo kidi ongima nyaka kawuono. Achung' mondo anyisi ni en kidi mane modiyi piny. Jaduong', en kidi mane modiyi piny mineno ka onge ber? Anyuola ni onge gima ber, onge gima ber minyalo neno, onge gima ber minyalo timo, onge geno ma in godo. Kata ibedo dhako manonyuom, tiwinjo dalano king'iyo bese gima nonyuomigo, oyombi mabor. Gimomiyo giyombi, itedo kama galagala. We alere thuon mang'elo kite, luonge ni Simba jaduoko geno. Yesu Munga ja Nazareth. Eto kodonjo dala moro ma geno onge, modonjo kamoro kuom ng'ama nosewito geno, ojaduok geno, onyalo duoko geno sani. En nodonjo dala gi Mariam gi Maritha. Iwinja ka Lazaro to oseyik bang' ndalo ang'wen. Jogweng' wacho ni odung' koro onge gima ber. Iwinja inyalo ng'ad buchi ma jogweng' wach ni ae chi ng'ane cha to dung', wuod joka ng'ane cha dung', nyathi joka ng'ane cha dung', kata onge gima ber manitie. Eto nodonjo penjore to en kanye. Kata sani gimomiyo okela studio ka, omanyi openji niya, in kanye? Nitiere thuon simba. Inyalo po king'ielo kidino kawuono. Inyalo neno ka kidi matek manoumi nominwa. Kidi matek moumo dalani osiepna jaduong'. Owadwa ne kijana matin. Dong' neno komaki kidi nong'ieli. Odiyi piny ionge gima ber. Geni ionge godo. Kata kiwuotho, kata gik mitimo be gik chong'. Gik moko magalagala ma tinde itimo nikech ang'o? Isewito geno. We alerie niya, Yesu tinde ng'ielo kite. Onge gima tek matamo Yesu. Be mari ne manokele. Be kawuono dang' ilosre kamoro e dhood chunyi kanyo. Dang' ilose alosa kamoro e dhood chunyi kanyo. Ikone yawa kare mara ni kare pod nyalore. Achung' ago chung' ka mondo awach ni nonyalore. Kendo yo sama inenani, kendo iwinja kiwinjo weche mawachogi, akoni ni nyalore. Kendo kawuono en odiochiengi, gimonego kawuono tim, onego iwache niya, Yesu niere kaka onyalo timona, tiyie kuom wechegi, tirwak wechegi e chunyi, tisali misa, ichiw ngimani, kone Yesu ni Yesu, war chunya an gi ka, mondo ing'iel kidi mohewa ni kawuono, awacho ni niya, ibiro neno ka nyalore, onge gima tek matame. Japuonj ondogo, chieng' mane odonjo dala gi Maritha gi Mariam, Muma wacho ni joma ne obiro hoyogi ne nitie, ka giwacho ni we wadhi wahogi, eto wang' odonjo, iwinja jowuoyi kone niya, jal modwaro to osiepne ndi, kata kamano osenindo ang'wen odung'. Yesu dwaro joma dung'. Achung' mondo anyisi ni Yesu dwaro joma dung'. Yesu dwaro joma ok nyal. Kata kod sani mari mineno ni tekno, en gima nyalore kuom japuonj mawuoyo kuome ni. We aler wach, be ang' nwagowe kodi mwalam Nyasaye. Samoro in ka, to en mar tho. Dalau anyuolani, nitie kidi mong'ielore, king'iyo kaka ji tinde odiyo, ji tho, jomoko tuo, tho no be nego ji pile, kod pile ionge ber, ionge mor, iparo ni aye, nyo waiko, a kuma kama, kaka ndalo moro, onyalo neko kawuono, juma manyien oneko, dala achiel onege ji ariyo, kaka nyocha neno manyocha otimore e piny kochia, ka jaduong' otho kod chiege, iwinjo anyuola nyalo ng'iye, mapenj niya to matek manade, awuoro, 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 we alere akoni niya, obed tho bilano. Nitie jal ma korie bade. En e trafik mar polo. Korie aria bade kama tho ng'eye. Korie aria bade kama kifo ng'eye. Kifo biro chung' gi chien makoni e to mano ng'a? Muma wacho ni jal mawuoyo kuome no notemo. Yesu notemo, notemo Yesu wa. Muma wacho ni notemo, nomuonye, notame muonyo. Ng'oge ongima nyaka kawuono. Awuoyo kuom jal manoloyo tho. Mari no ok tek osiepa, mari no ok tek nyawadwa, mari ma dalani no kik iwe ni tek. Nitie jal manigi loch e wiye. Kawuono gima onego itim, yie ayie kuom Yesu ni Yesu. An bende an kod ka, taneno ka madalawa ni tek, madalana ni tek, ma oda ni tek, ma ngimana ni tek. Kawuono Yesu nyaka itimna. Nitie dwoko, biro nene. Jal moromo kode bedo janeno. Muma wacho ni oganda te manoromo gi Yesu no nobedo janeno ni Yesu notimonegi. We alere jal manogonya, we alere jal manomaka, we alere jal manotimona, we alere jal manyalo timoni. Kata kod okinyi kawuono minenani, dalau chalo nade, odi chalo nade, ngimani chalo nade, daloni chalo nade, nyithindi ni nade, kawuono. Ajuoke osewuondo ji. Girem, onge gima romo kuomgi. Gima ber mani kuomgi onge. We alere ajuoga mana ajuoge. Jal manobiro ka chuo thang'o lwetgi. Chuo lemo chuo koni yaye. Ang'iyo batha koni gi koni onge duoko. Ang'iyo jal manigi duoko en ka we aler kuome. Kata sama wuoye ni mama, bende kama intiere no endo, wang' nwalam kodi thuon no endo, ka nitie lweny moro mineno ka in go, wang' nwalam kodi thuon no endo, ka nitie gimoro mineno koloyi, wang' nwalam kodi thuon no endo, ka nitie wach moro mineno ka tek, wang' nwalam kodi thuon no endo, ka nitie kidi moro modiyo dalani, wang' nwalam kodi thuon no endo, ka en kata modiyo nyithindo. Dog ineno ka tich mitiyo asekoni ni ok chal gi sombi. Gik ma in go be kata kaka idak, ok idak ka ng'ama nodhi sikul. Walere jal ma ka ng'ato olwar e lwete. Muma wacho ni en kilwar e lwete. Ondike e kitabu mar Jo-Hibrania 10 matindo 31 ni ka ng'ato olwar mano en gima lich manade. Ka ng'ato olwar e lwet Nyasaye mangima, ne ok lwar e lwet din, nitie Nyasaye. Ok lwar e lwet ajuoga, nitie Nyasaye. Ok lwar e lwet jolemo, nitie Nyasaye. Lwedo ng'eny ma ji olware. Ato we alere Yesu, jal ma ka ng'ato olwar e lwete, kata ne piny okwamo kodi, kata ne anyuola wuoyo kuomi, kata piny nolewo kodi, ionge gima ber mineno kuomi. We alere ng'ama ka ng'ato olwar e lwete, no ng'ato olwar e lwet thuon no, ni ng'ato olwar e lwet Yesu. Muma wacho no oduoko geno. Mine ka chunyi manoseano, oduogo ni miwacho niya, awuoro Yesu mana alwar e lwete. Nyalore kawuono, nyalore osiepna. Ang'o mineno ka tek motamo wang'i? Ang'o mineno ka ok odhini maber? Ang'o mineno kongielo odino maber? Ineno kodini onge gima ber. Ineno kodini onge kwe. Ineno ka kata inindo gima ber onge. Iwinja ionge nyaka geno. Duong' odok ne Nyasaye. Agone Yesu erokamano. Pilato noneno koni winjo. Jal mudwa guru na onge wach kuome. En an aonge aloge. We awuoye kuom jal ma ji ologo e lwete. Kata in sani kilwar e lwete, ibiro po ka juoge logo lwetgi. Koni nyathino koro tama. Kata in kawuono kilwar e lwete, ibiro kow ka jombofwa, jomirieri, jomag piny te, nyaka joma yawo ngimani biro loge koni nyathino odhi kumoyombowa. Agone Yesu erokamano. En tie kod okinyi, winja. Ne winje wach mawuoye kodi ni, winja. Kawuono bed ang' iyie. Bed ang' kawuono iyie gi Yesu, koni Yesu, enda e an ka. Kiwacho joma kidi odino negi. Joma kidi odino negi. Yesu maonge geno, enda e. Ruoth mak lweta, aonge geno. Jehova mak lweta, dalana onge geno. Nyaka nyithindo mane an go geno, mane aparo ni gimaka onge. Nyaka dalana Nyasaye onge geno. Agone Yesu erokamano. We aledi akoni niya, ang'eyo thuon no endo, simba mar dhood Juda. Janazareth, jal mane odong' gang'uola. Muma wacho ni, ndiko wacho niya, kisomo midok e 27 matindo 39, ni ne gijare ka joma nene twenyo umgi, king'iye tineno ka gima ber manya wuok kuome onge. Jomoko ng'iye koni to Yesu ni ma ok bur japabao. Jomoko bende ng'iye, an ne gijarowa ndalo mane wadonjo e lwet Yesu. Ating'o kiung' ka mondo awachni, napo ka nyaka osiepewa mane wawuotho kwabayogo, moko ne wachonwa ni yaye, ma pesa ne morumo. Moko wacho ni yaye, ma odhi omo dak. Yaye, ma pod yweyo biro dok. Iwinja, napo ka moko chako luonga ni japolo. We alere jal manyalo miyi nying manyien. Etie paro ni en, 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 en kende. En ema en gi dwoko. Kawuono bende an gi ting'i e badi e chokruogni. Tiwach ni chokruok mar okinyi manwinje wach Yesu ni. Adwa ni kidi mong'iera ni modinona ni, kidi moyiere wiya ni, kidi moyiere e oda ni, kidi moyiere kuom chiega ni, kidi moyiere kuom nyithinda ni, kidi moyiere e dala ni. Kiwacho ni Yesu nyalo ng'iele, to kawuono adhi ir Yesu mondo Yesu ong'ielne kidi ni. Nyalore. Muma wacho ni sama ne ginene, asekoni ni mana Mathayo no 27 matindo 39 wacho ni ne gijare. Ka jomoko ng'iye ka gima gima ber onge kuome. Gikone to koro Yesu to obiro ang'o mobiro timo? Muma wacho ni ne moko twenyo umgi, moko ne loko wang'gi, ni to kare sama ne oloko wang'gi no, ni suche bende ne ok ber. To sama suche ne ok ber, mane jomoko loko wang'gi go, kare chandruoge oa ema noloko suche, mano miyo gima ber moneno kuome onge. Awacho ni niya, chandruogi no, Yesu nigi e bao. Lweny madalani no, Yesu nigi e bao. Tura maora madalani no, Yesu nigi e bao. Ura madalani momako nyigi, Yesu nigi e bao. Kong'o momako anyuondigo te, Yesu nigi e bao. Nyako momako chuori, momiyo dhako onge ber. Iwacho niya ni, natedo ne ng'a, natedo kanye, nachwanyo marach. Ooyo, Yesu nigi e bao. Be kawuono dang' iyie mama? Iwachie weche abich. Yesu, war chunya, an jaricho. Awacho ni kiwacho koa e chunyi maiye, japuonjno pod dwaro ji nyaka sani, kendo ng'ielo kite. Kawuono ibiro po koresi, ibiro po kowuodhi, ibiro po kogoli, ibiro neno kokonyi. Awacho ni niya, onge gima tek matamo jalno. Jalno sama nodong' e ng'ulano, Muma wacho niya, noting'o richowa kigure godo e bao, kendo sama ne gure e bao, chakre sa auchiel nyaka sa ochiko, piny nolil, ma piny sama ne piny olil no, noloko chunye gi jochiende mag anyuola, gi kite manodino miere, kaachiel kod udi kong'ielogi. Duong' odog na mina. Piny nolil chakre sa auchiel nyaka sa ochiko. Nodonjo e piny ruodh jomotho, kuno nogwere kodgi. Nokawo fungu. Yesu nigo fungu e lwete korachich. Oting'o wacho niya, en ng'a ma koro kido ong'ilore kuome mondo ang'ielne? Ato wachonwa niya, biuru duto un ira, un mujony kendo ugang'oru mapek, mondo amiu yweyo. Owacho niya, kuom Yesu nitie yweyo, kuom Yesu ng'elo kite, kuom Yesu golo gik matek, kuom Yesu golo gombo, kuom Yesu golo ura, kuom Yesu golo gik matek. Alero nang'o gokinyi, en wach mane momaki, kata otanda kamininde no, awinjo Yesu ja Nazareth, mama kamineni bete no, aneno Yesu jarom kodi, aneno japuonj loendo, jaduong' we dhi adhiya, winje jal mawuoyo kuome ni, en gi teko kawuono, oseora studio ka, mondo awachni niya, okinyi ma kawuono, Yesu ng'ielo kite, en kinde matek motami, mineno ka umi, mineno ka onge kwe, mineno ka onge ber. Yesu nyalo. Ting' badi malo. Wache ni Yesu ja Nazareth. Japuonj antine ma chunya dwari. Asetemo gi riekona mar dhano ok anyal. Asetemo gi tekona mar dichwo ok nyal. Asetemo gi dhako mara ok tam. Nyako dong' ineno kaka titem gurembo ok dhi. Aseneno nyiri mar marembo mang'eny okwamo, moko biro ni jayalo, lemna, aonge ber. Ne, nitie jal mang'elo kite. En ema lero kuome kod sani. Akono rembo ok nyal. Ber to ber di to ne ok nyal. Nitie kidi modiyi. Yesu pod ng'ielo kite nyaka kawuono. Jo-Yahudi ne paro ni ng'ani koumo mon kit dho liende mwakawo kidi maduong' wakete iwinya mwaketo jorit moyier marito kanyo ni Yesu ne ok nyal chier. Akone ni kata kawuono japuonj nong'ielo kitego moloyo tho mochiero ngima nyaka kawuono. Odwaro mon kod chwo ma kite odiyo piny mondo ong'ielgi. Owuotho e pinje be momiyo oyalonwa owarowa mondo waler ne ji ni Yesu ng'ielo kite. Oorowa mondo owuo kod dhowa ni Yesu ng'ielo kite. Ondiki e kitabu mar Jo-Korintho kisomo wacho niya Yesu wuoyonu kod dhowa kowacho ni biuru ire mondo ong'iel kidi matek motamou. Dong nyalo kata kawuono owuoyo ni gi dhoga kamine ni kwameno. Yesu wacho ne dhoga niya mari nok tek. Nyalore nyathiwa. Achung' mondo anyisi ni onge gima tek matamo Yesu simba. Achung' mondo anyisi ni onge gima tek matamo Yesu muga. Achung' mondo anyisi ni onge gima tek matamo Yesu ja Nazareth. Nonene chieng' moro Isaya onene kowuok e piny Bosra. Muma wacho ni Isaya nonene mopenjo niya, macha to ng'a mabiro cha? Ang'o ma nonene? Norwako law marachar, kata kamano lepe marachar notimo remo. Remo nonen mar ang'o? Remo nonen mar wasigu madalau. Remo nonen mar ang'o? Mar kite madalau manonyono madalau en mar joma notho chon, manotho ka remo mieno, manotho mochwado lwetgi, manotho konindo e bur, manotho ka ywak, manotho ka wagumbini, manotho ka wasumbini, manotho ka onge geno, manotho ka ok nyal. Awacho niya, Isaya onene owuok e piny Bosra. Isaya koni macha ng'a mabiro cha ka e piny Bosra? Kong'iye maber to neno ka lepe otimo remo. Okono oyo mano en an asebiro mondo ahul niya chwo kod mon mane kido diyo piny ma e higa ma e ndalo ma e sa ma e kinde ma e kawuono miresogie ing'ielo nigi kite. Apenji owadwa en kidi mane? Apenji jaduong' en kidi mane? Apenji mama en lwanda mane modiyi piny? Temie Yesu, isewuotho ndi, temie Yesu. Temie Yesu. Jong'ad rieko oseng'ado ni te, temie Yesu. Donge ineno kisedhi nyaka jol manyalo puonji osepuonji ni temie Yesu. Isedok nyaka dalau mikone wadhi ateme matin dalawa otamore, temie Yesu. Isemanyo anyuola gi jorieko mag gweng' te, iwinja kuno otamore, temie Yesu. Isetemo nyaka gi chiwo mondo ichiw kowuondi ni panda mbegu ne were gimokalo panda mbegu. Gima ng'ato yie gi chunye to fulo kod dhoge tirese. Ting' badi wami nying Nyasaye duong'. Apako ja Nazareth jaduoko geno. Awuoyo nang'o? Awuoyo gi ng'ama owito geno. Awuoyo gi ng'a? Awuoyo gi jal mani kanyo to ok nyal. Awuoyo gi ng'a? Ng'ama gimoro odiyo piny. Ang'o modiyi? Awuoyo kodi in. Ne, dalani chalo nade? Ngimani chalo nade? Kothi chalo nade? Mama kata kumitede be inyalo paro wetegi? Dalau chalo nade? Kawuono inyalo nywayo Yesu. Ikoni Yesu an kata an ka. Dalawa jachien odiyo piny ma dalawa onge gima ber manitie. Inyalo dok gi Yesu dalau mikoni winjo Yesu mane ayudo kuma ne atede. Yesu nong'ielo kite. Onyalo ng'ielo nyaka kidi ma dalau mine kidong' thuolo. We alere japuonj, we alere simba, we alere amina, we alere jaduoko geno, we alere jamak lwet ji, we alere jaduoko geno, we alere gony mar jomotwe kata mana sani. Duong' odok ne Yesu simba ja Nazareth. Agone Yesu Kristo erokamano. Nyasaye notimo maber. Nong'eyo ni dinde to wan go, dinde nitie kendo gidongo. Jo-Farisai, Jo-Sadukai, mago ne wan go ka. Kata kamano ne ok ginyal gielo kite matek. Asewinjo ka din wuoyo kata ndalo mane wamethono, mane warane kamano no, ne wan mana jokanise madongo mane opogo motimo gik moko te. Tawuoro ni nitie kare jaokang' ma ka ng'ato gike to gigo ema ringo weyi. Sama nawinjo ni Yesu waro, Yesu chweyo manyien, Yesu kecho, Yesu gwedho, Yesu mako, Yesu timo, mana yie mahulo ni Yesu war chunya an jaricho. Naneno ka ngimane ochako lokore, kata nawuotho kama achako taka ng'ama manyien. Iwinjo sama nago taka ng'ama dhi manyien, Yesu kona ni luka, napok ochako chika yore moko. Iwinja dine ok Yesu, di ok koro ok wan kaka wan ni, dine ok Yesu, di koro ok wagik okang' wagike ni, waleni niya, ka ok Yesu. Ok ninyal. Ang'eyo jamak lwet ji. Obiro dwaro jal ma kido ng'ielore kuome mondo ong'ielne. Bed nodiyi matek mineno ka onge gima ber. Bed nodiyi matek misewito geno kama intie. Bed nodiyi matek ineno ka in kama tinde intie koma ne ata aonge. Awacho ni ne Yesu owacho ni jal maonge go ema odwaro. Kawuono be inyalo yie gi Yesu. Ikone japuonjera e an kod ka. Ruoth an ema nibiro na, an ema nibiro ne oda, an ema nibiro ne chwora, an ema nibiro ne nyithinda, an ema nibiro ne dalana. Ikone timiyo wang'i, iwacho ni Yesu, parie nyathina mang'ane, Yesu, parie chwora mang'ane, Yesu, parie nyara mang'ane, Yesu, parie nyathina mokwamo cha, Yesu, yawna yo, Yesu, ng'ielna kidi modiya, Yesu, konya kawuono. Onge gima tek matamo Yesu. Iluonge ni simba mar dhood Juda, jal mane oneno ka tek. Muma wacho ni nobiro koting'o ng'wono, oting'o ng'wono, oting'o ng'wono. Kata kod okinyi ni odwa timo ng'wono ne ng'ato, aneno koneno ng'ato, odwa mako lwetije, odwa mako lwete. Okone ni winjo nyathina, isewito geno. Aneno kaka ma intie, onge gima ber minyalo. Isetemo gi yoreni te, to kawuono ilewo, asebiro. Mondo kawuono ambaki ating'i malo. Ne, nitie Yesu no, simba mar dhood Juda, jal manyalo mako lweti kod sani. Simba nanene kod sani, kendo aneno kochung' e dhoot. Muma wacho niya, ochung' e dhoot kendo oduong'o. Owacho ni en ng'a manyalo yawo dhoot? Ere jal ma kawuono mondo ayaw kuome? Muma wacho ni oduong' e dhood chunyi, oduong' e dhood odi, oduong' e ngimani. Owacho ni achung' e dhoot kendo aduong'o. Ni to en ng'a manyalo yawo chunye kawuono mondo adonj ire? Awuoyo kodi kama intieno, ne we thang'o lweti kama intiere no, we wito geno kama intiere no, we ywag ang'e kama intie no, we parori kama intie no. E ora ka kendo aduong' e dhood chunyi. Be intie kama intie no? Idwa nang'o? Anta wachoni niya, chunge kama intie no, go chongi piny. Kisego chongi piny, ting' badi malo, mi wang'i donj e chunyi maiye. Wach ni Yesu niya, Yesu e chunya maiye, adwa ni mondo idonjie. Ruoth iwila kawuono, kidi mong'inore ngimani, Yesu mondo ing'iele. Kidi moumo ngimana ni, Yesu mondo ing'iele. Kidi moumo oda ni, Yesu mondo ing'iele. Lwanda moneng'o dalana, Yesu mondo ing'iele. Nyalore kawuono. Miya ne wang'i. Awinjo simba, awinjo amena. Anene koting'o rayapi e lwete. Muma wacho e kitabu mar Fweny ni ka nanene to napodho e tiende ka ng'at mosetho. Eka nokawo lwete ma korachich to yie wiya. To kona ni kik iluor. Akoni kawuono mi wang'i, go chongi piny, luongi Yesu. Adwa konyi lamo Nyasaye, jal matimo. Kisefwenyo lwanda modi piny, kawuono nitie thuon manyalo ng'iele. En ohewo ajuoke, ohewo gik matek ma ji paro, en kende en e duoko. Nobiro kendo wacho niya, bende nitie gima tek ma ditama adier an Yesu. Kawuono obed tuo, obed ura mar dala, obed somo mar nyithindo, obed mar gombo mar dala, obed gik matek momako dala, kata omako gombo gi nyithindi te gi kothi. Nyalore, walemo, walemo. Yesu ja Nazareth, amiyo nyingi duong' simba mar dhood Juda. Awali kod okinyi Jehova na, awinjo tie kod limbeni Nyasacha. Iseora kod wachno kiwire lewa. Ne nyathindi mopodho e pinyno, ne nyari maywak ne Nyasaye, ne wuodi no e Nyasaye, ne jaduong' maparo dalane, ne dhako maparo kotheno Nyasaye, ma jachien odiyo piny. Wuora ng'wele e lwandano kawuono. kawuono. In gi teko mar golo, in gi loch mar nyalo, in gi teko mar pudhe. Wuodhe kode kawuono. Osewito geno kokoni yaye marwa ni, marwa ni. Kawuono Nyasaye timne. Ochung' kotimo neno kowacho ni ndaromo gi Yesu. Owacho ni dine onge Yesu. In ng'ama Muma wacho ni ng'ama oyie kuomi ok noywag ang'e. Itimne nikech ija adiera. Ikeche kimako lwete. In ija ng'uono. Ija timo Nyasaye. In gi loch kod teko mar timo. Duong' odogni nikech iwinjori kende ber. Agone Nyasaye erokamano mosekechi. Agone Nyasaye erokamano mosetimoni. Agone Nyasaye erokamano miselwar e lwete. Agone Nyasaye erokamano mosewuoyo kodi. Yud duong' kod pak kitimone nikech ija adiera e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Agone Yesu erokamano mosetimoni. Bed gi yie. Bed abeda gi yie ni Ruoth otimoni. Bed lwanda mane Yesu osetimoni. Nyalore kawuono mama. Jaduong' nyalore. Onge gima tek matamore. Ka ok kamano, Nyasaye mondo ogwedh jawinjo. Kiwinjo wach, dwarie kanisa mayalo warruok. Nyasaye mondo ogwedhi. Shalom. Shalom. Erokamano Nyasaye. Iyud duong' e nying Yesu ma Jawar. Amen. Nyasaye mondo ogwedh wachne.